topo kae mae tang'eyo en kamae kamae. To ka wang'iye katiba ni mar higa mar 2010 wang'eyo ni gima duong' makata ng'e ni kipenjo japiny sani ni ing'e ang'o ewi katiba mar higa mar 2010 japiny ponono nyalo ng'isi ni katiba mar higa mar 2010 nokelonwa sirkal mar loch gwenge mano devolution mabende sani koro miyo katiba nowacho ni biro los county assemblies counties duto 47 mayudore e pacho kae. To wang'eyo ni kaluwore kod katiba nitiere gigo mabende iluongo kanyo ni objects mag devolution, wantiere kanyo kod principles mag devolved government kaachiel kod tije mag ji duto manitiere e counties magwa ma pacho kae. Penjo en ni kaluwore kod gino ma katiba oyango ni sirkal mar loch gwenge onego bed ne timo kaachiel kod jogo magin jotelo e sirkal mar loch gwenge bende gisebedo ka giluwo katiba e yo makare. Ayieko. Joyce, kar devolution kanyo sirkal ma majimbo no en gima sensitive sana nikech kaka nachako wuoyo kar kae na nyisi ni mane gima duong' malich mana katiba ni nokelonwa. Tineno kaka counties nochakre. Sani koro en higni 10 nyaka counties ne chakre. To nitiere counties moko manodhi ofwenyo riekono mokwanye from the beginning. Giringo kode kendo gidwa ni konjo jopiny mane counties go. To nitiere counties moko mabende jotelo manoket kuno ok no ofwenyo riekono chon gin ne gidhi chiemo. Gidonjo kanyo gidhi yako county. Koro iyake ka tam ni rumo tiwuok iwene ng'ama chielo bende donjo yaka. Koro iyudo ka sirkal mar county nitiere moko mapoko ochopo singo katiba kaka ne katiba dwaricha. To gimonego jopiny tim en ni gin gi teko maduong' e katiba karka mondo mi giyier joma kare manyalo tiyo negi mondo kel dongruok e county. Kei sani gik manatimre gik moko maniyude national government katete sani ni county government. Kidwaro gik moko kaka hospital county government onego bene miyo. Kidwaro gik moko kaka pi mane gwenge onego bene timang'ono iyudo e county karka nyendo. Kipenjo ni to be gisebedo ka gitiyo makare kalure kod katiba. Gipacha kamiyo gi percentage pod an mantiere kar 40 cha. Pod igoyo mana 30 kar 40 ka nyindi. Nikech iyudo ka wan gi counties 47 to ineno ka sani nitiere cases mang'eny maluoro counties kodok korka kwalo pesa e county. Nyocha ndalo chieng' ka ineno ka statistics data ilungo data price or data mar ng'ane mar Samwel Ayieko konyisi kaka counties osebedo katiyo nyaka ne katiba donji. Tiyudo ka ilungo recurrent expenditure ng'eny jo ng'eny osara. Osara pesa osara ni malo moingo gimoro amora, which means ni ichame to devolution of the UIP ginene development of the UIP piny kocha. Manyiso ni counties okomiyo development priority. Nikech kata kwacha dier katiba ni en katiba wan ka kendo dhi tiyo kuom higni mang'eny kapok oloke. Jopiny notemo loke gi BBI mabende court nodhi ochung'. Koro kaponi sirkal mar county okotimo development ne jopiny to jopiny onge kaka dhi konyore mbele garka. Nikech mage gik midhi ne kawuono to mage gik magidhi neno higni 20 mabiro kata higni 30 mabiro. Ka gigero facilities makonyo jopiny mage gik ma jopiny dhi neno higni 50 mabiro. Nikech king'iyo higni 60 mosekadho nyaka ne Kenya yud loch compare gi gima katiba manyini osekelo within 13 years. Yes, nitie progress. 40% nacha entiere awache on implementation mar katiba. Koro higni 50 mabiro Kenya dhi chalo nang'o? Kaka Kenya dhi chalo higni 50 mabiro dhi bedo determined gi kaka counties tiyo. Development mikete counties. Chiwo pesa handout ok dhi konyo ji. Kwalo county mondo mi geri ok dhi konyo jopiny. Ini dhi geri kendi
gi nyithindi ganyuolani, but jopiny mang'eny dhi dong' kama gintiere cha. Omiyo kipenjo ni boseti gi kaunti e yo makare kaluwore gi katiba, amiye atamalo 40 ni pok wachopo singo mar katiba kako onego beni owinjore. To korka kori Okinyo Jabungu, wang'eyo ni counties magwa gino mabende kinde ka kinde wacho ni nokelnwa counties